Iwinjo, ji ok onego bed ni luoro sirkal. Sama wantie kani, ji oluoro sirkal. Ma kata mana iyudo ni seche moko kata na an konena kata ng'at moro manie sirkal to ji chako mana tang' koda. Why? Because osebedo symbol of oppression. Osebedo symbol of marginalization. Gima hinyo ji. Gima people dread. And that should not be the case. Chon ka natin, kineno mtok police, mtok police ne gin Land Rover. Tek kata ka ne Land Rover, kod ok ondik ni police, tiseneno Land Rover kabiro ng'wech. Nikech ing'e ni police i associate mana gi obiro mako ng'ato. Luoro mane nitie machon no ok onego bed ni nitie sani. Ke sani onego bed ni nitie some what we can say civil relationship. Tiende ni nitie tudruok e kind raia gi joma nie telo kata gi joma nie security ma ji ok ng'ere kaka enemies jowasigu ma kineno wadu tineno dwaro mana kaka itieke. To mano e gima osedonjo e Kenya ka sani. Nikech sani kineno ja, kaka kata koro ng'ane ma wuoyo kane joma jotelo mane sirkal ma wuoyo kagi. Koyuda kodgi to ji otang' atang'a koda. Koro ni an andhoga. Whereas those days, these people mane sirkal gi ne gin joma ji omiyo luor makende. Sani luor onge nikech lugha maa kuomgi en lugha bende ma maketho chuny ji. Kaka koro osewacho iseyanyo ni wan jo kanisa wan ema wakelo jogi. Tiende ni sama iwacho jo kanisa ema miyo jogi ng'anyo. Tiende ni iwacho jogi onge wichgi, gin gionge gi wigi ma ginyalo tiyogo. Gin nyaka ng'ato insert gi ka gitiyo. I think that is nonsense. Matiende ni ineno ka gima kethore sani nikech iwacho ni chon ne nitie